Kawuok nyaka chatiri nyaki weche matimre county ma Kisii kama jotelo mopogore opogore mawuok e kanisa mar Pentecostal Assemblies of God Church. E okang' machielo nitiere gi pogruok mar paro gi tend kanisa no. Banka moko kuom jotend kanisa no ne odinne oko mar kanisa mar Ramogi PAG mantiere Kitutu North e county ma Kisii. Wachre ni chik mar dino negi oko ne ogol gi jagoro maduong' mar kanisa no. Chieng' tich ang'wen mar jumane nochuno jotend kanisa no mar bagoromo oko mar kanisa no. Wirani Chukdar bende nosechiwne siem mar mondo mi kik yie mondo romo mora mora otimre ei kanisa. Kaluwore gi jodito e log tich mar PAG mantiere Nyangori e county ma Vihiga. Moko kuom jotend kanisa mar PAG ne dwaro choro nyime thuolo mar tendegi kata bed ni ne oselandi yiero mar jotelo e kanisa no mowinjore otim chieng' tarik 27 mar dwe mar adek. Ingefanyika katika kanisa letu la Ramogi PAG, lakini Ramogi PAG ambayo ni district ya Entanda. Lakini jambo la kushangaza ni kwamba tumepata kanisa limefungwa. Wakubwa wanasema wao ndio wakubwa wametufungia tu kufanya, lakini uzuri ni kwamba mkutano umefanyika, tumefanya mkutano mkubwa, mkutano mzuri sana. Kuna msukosuko ambao unaendelea katika kanisa letu ambalo kanisa linaumia. Na sisi kama viongozi katika hili kanisa tumekuja pamoja ili kujadiliana. Tuko kwa mfano na yule alikuwa General Superintendent Reverend Wycliffe Ganira. Alafu tuna PAG Church Council Reverend Stephen Ganira. Na kuna pia wale ambao wania viti